au unaweza cheka tuko na mbogi kubwa hapa mbaya sana. Si tunaweza sema hii pamoja ama ni aje? Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Tuseme tena? Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Mazee napenda sana. Mazee kama mkijua from next year mazee 2021 mazee Omari na kumbe mlikuwa rada. Napenda sana. Oya by next year 2022 mazee tutakuwa na show mpya yenye inajiita Super Sato. By next year 2022 tutakuwa live na MC Omari Nash kwa show inajiita Super Sato. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday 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 tuko live na MC Omari Nash. Alright, ngata man kacha chaende harwa kibudho makawuno ni endi mailuongo ni Wednesday edition mabironwa every Wednesday mana kaka ungeo pile wachake saa 4 mana kaka neno no endo aneno kacha chaka jio sedonjo kacha mar atari makelunu chenro ni endi iluonga ni MC Omari Nash. Inyalo dedo ni MC Omari Nash dhako ngode negi chake kore kubnyareo to pori chwako strong team Gado mari chieno jamone mbele wan chiene mwang'iyo to mbele emwedu wayoko yani mbele mwadechgo but yo mwang'iyo go chien nyalo parore wadecha ija gi chien no chien wang'iyo ang'iya lakini kumwadechgo to en mbele kawuono ni endi kawuono an ka gi jama masirias iluongo ne Obabo Kobabo is coming all the way from Migori, and so he's here with me today. Ma is a comedian, is doing several things. We want to hear the story of this young man, where he's coming from, what he's doing professionally, and how he's earning his daily life, and why is he in arts, and the journey, how he became to be one of the artists that we have in this country. Meanwhile, anyalo konini giminyalo timo no kacheche endo, you share this video, share mondo wabed gi jok mangeny. The number of viewers will determine the number of artists mwanyalo promote, because it is true ankaka Omari kenda okanya promote ngato, because I'm only one person. But when we add your strength, your support, and your friend's support, then we can go very far. So today we want to know the story of this young man OBABO KOBABO, and also to know the official name and maybe where he's coming from. Come with me. Oya ni Wiliwaze, the most seducing Ajer, the most romantic boy in the world mazee. Nilikuwa nataka tu nikuambie every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Ama ni aje? Ni hivyo bana. What up people manze, hii ni DJ Pin 254. Na kama kawa every Wednesday tuko pale live na MC Omari Nash. Bas, erokamano jodala wang kumara minena. Nyinga masie ma inyalo yudago mane wura gi merwa chaka. En negi miya nyinga dik. Nyinga mokwongo negi kona ni nokel gi meli yude muma. Ilungo ni Naman. Nying mar ariyo mar juok tando pok na ida kia juok. Ilungo no Dhiambo. Then mogik to nakao ir baba wa mane japuonj. Ilungo no Tieno. Koro in short,
an Naman Odhiambo Tieno. Nyinga mong'ere kabisa mawuotho go oko ka ma ji ong'eyo iluongo ni Obabo Kobabo. Obabo Kobabo, I'm the only person, the second person manigi nyinga ariyo mogod riyo kaka Miguna. To nekech deportation mar Miguna cha nomiya chich adhi amedo K mondo pogruok obedi. Koro iluonga ni Obabo Kobabo. Jodalawa somo ne nwatemo nwabare e school kanyo wakalo. Mano nyiso ni an gi pepa na moro matin. Natimo IT Moi University. Then after that kana dugo dala to tijwa ni makoro miingi yakani no na chamu yudo pesa gi utese nago matinde koro watudore mana kaka watudore ni ma sani gi matimo maduong' ahinya an ga health activist ma Migori County to usana ka be wantie wagoye matin kendo tugo ne mwadhigo mbele kumora mora inyalo yudo ka chwadora silimo chwadore kanyo wuotho ma seche moko denda ni nyaka buocho matin to kuonde moko be yudo mano Obabo Kobabo wuod koji. Erokamano mana kaka pimo ni akoni ne wan joma tugo kendo wamoro ji wasetimo gik mang'eny kane ouro biro korwa kocha actually joma no bagi fulota mane wa jo Migori richo wane mane wan on stage. After that kane chi president obiro moluor Margaret Kenyatta wane mane wa bedo entertainers. Wasetimo mang'eny an gi clips modhuro kabisa. Okidwa ng'iyogi inyalo donjo YouTube channel na kanyo iluonge ni Obabo Kobabo. Moko be matin kata milendogo mabe inyalo donjo Facebook page ni kanyo ero to kik wi wil ni kidhi YouTube kise watch please subscribe to share ne jomoko be mondo wayud konyruok. Kibire Facebook do the same, follow, you follow, you like, then share. Ye kunde go kidhi bro yudo ka an gi clips mopogore mwasegoyo machalo kaka kolabo wasebedo gi MC Omari ye kanyo bro yudo Lwaji Panoran bro yudo joma odhuro kabisa kani kanyo endo kendo watiyo tich maber ma awani moro jopiny kendo kelo jopiny machiegni wamedo jopiny ngima kabisa. Ka in gi event in gi miluongo ni arus kik chandi nikech an kan expensive but akoni ni an pocket friendly. I'm not just cheap but an pocket friendly. Koro kopo ni tuduri koda wabiro ni kanyo wabiro stream ni wabiro timo ni video then MC wabiro conduct ni function maber kabisa. Ka in gi birthday we do the same. Gimora ma in go manigi gathering pod wabiro yudo kaka wakonyi nekech mani gima wachamo kendo moro jopiny kitwa gi timbewa matinde wadongo mwatimo. Erokamano. Alright, mani iluongo ne Obabo Kobabo. We are only two Luos. Manigi nyinga achiel tigo times ediwa. Times to. But megona toge Obabo Kobabo. Koro Obabo Kobabo babo beneno babo. To luoro mar deportation awacho ni nekech an roots na yudore Uganda nekech nasekoni na jasuba na wacho ni gini e joka timo na tim Miguna oketa I'm not boarding to I'm okay munda confuse sirikal. Very great. Kawuru an kaindigi one of the comedians in this country called Obabo Kobabo and is here with me. This is the guy that I was telling you the other time. You know, people were asking me that you remember when we produced this clip of Sianda, you remember the clip? It really went viral. Koro kawuoro are you the live jok mono wero go Sianda nyocha timo ne Arun. Arun Nyukabando. Mabe nwagolo go wer mo trend kabisa. Omera tumari ni mi ashida gi jo kanisa bingena jakwaya. Ango mono dugo timore give me a brief story. Pastor wa mukungo gochuna. To kayudo sime omera moko bedo ga maten. Pastor penya no mera. Kungo gona ni hallelujah. Kata kaka duoke nikech chalo ni clip cha be no confuse pastor.
Oro penya ne to nyarombi lal kanye. Tikore ana tie pastor. Ana tie pastor. To nyocha kaneni odira tinyise ni nyocha dhi Nairobi. Nyocha dhi Nairobi matin. To aneno picha moro. Okokona ni video. Aneno picha moro. Kirwako sweta moro ma blue kama. Tuchung dik. Aneno ko ndik kanyo Obabo Kobabo to ndik Arun to ndik Omari Nas. Enyise ni mano an. Tapenji. Ere ga kinyalo wero sianda kar mondi glorify God. Ore ngeni gima ne odiero gima pastor no nyapogo. Ni ka nitie gimiluongo ni creativity. To mar muma kocha to no sendike. Any follow gima no ndik otimran. Moro ndike. To korwa koni you think outside the box. Oh, my jago mon wagolo godo sianda. For those people who have been asking who these people are, I know most of you know me to be MC Omari Nash, and that's who I am. But there are some people that we did with, we collaborated with. You remember that? Inya paro kata first stanza mondo mie jog matin Omera sianda omna wero man sianda o sianda ni an magie sianda nang oh sianda mara sianda ni an magie sianda oh sianda na to ana koni ni sianda na apa koni sianda na to ana koni ni sianda mara sianda mara sianda an magie sianda anyana ngo koponi sianda na tendo mago sianda to ana koni ni sianda oh sianda ni arma sianda no oh kato tindong to gimotimo to timo kwodha to kata pielo ba pielo sianda mara sianda anma sianda na mari rogorio Obabo natieke niya nitieke ma sianda na adoge koria hallelujah amen. Bas. One gimwatemo kaendi and we do promotion and creativity. We also come with the different items teok morjite Actually items teok morjite momori like mokomori advise us on what to do next because that is why we are here. So today I'm hosting this guy called Obabo Kobabo. What is your real name? Now the name makauru ni pesa sane tapo yudo yot Naman Odhiambo Otieno aka Wod Mwalimu japuonj okena ena kubandika was a teacher. Yes. Okay. Ni Mr. Mbok. Yeah, for those great guys, the learned guys that maybe you've come across or you came across that powerful teacher called Mr. Mbok, then this is the son now. This is the son from Migori County is here with me in Nairobi katueleka kibiro Urumera na pimo ni last time kawantie nigi madaraga Nairobi ka en nunyi oko mepiele mano kende ori ngene sama biro ka ngeo ne apielo drift abi well with the help of God we know very well that anaburo biro ge plot kasi biro ge plot koro ko bi nyeo kuma jini yoko mano to kora nyada Nairobi to ni koro poda achul pi achul kumi piele achul chiemo ajaga ninde pesa na wadi anende dala wa wol japuonj no gero na room moro para ninde angini sebedo gi jok mangeny mia story ni matin about arts ere kaka ibiro michope arts ka kichako na gisombi awachne ka ane primary anana mara can be traced over 20 years ago. Okay. Ka ane primary ne adonje gimiluongo ni Pathfinder. Achako Pathfind. Koro ija SDA mokwongo. Omera motegno. Jo SDA ngeni gimomio anairo kisungu by the way. I'm a teacher tana puonjoga English literature. Okay. Yeah. Koro akonuga nyithindo ni avoid abbreviations as much as you can. Nikechika yuru kanga tundiko ni SDA. Yini ngeni mano Seventh Day Adventist. Kabisa. Koro what about kanga tubiro vile ni sianda die kapar. Ngato benyalo vile ni Satan die waruda. Ngato benyalo. Bas. Koro anta aja Adventista. Okay. Koro kanyo ero ema na yude japuonj moro miluongo ni Jimodindo.
So Jim Odindone happens to be a very great man when it comes to theater. Yeah. So no puonjowa ma wang'e, then muchako follow wa secondary school watimo conventional theater. Yeah. Thereafter that ka tieko form 4. Isomo nyaka form 4? Man, wakalo form 4 kanyo. So we don't just say wakalo form 4 kanyo. Winjo kaka ke. That's simple. Wakalo form 4 kanyo. It means you have further study. Yes. Okay. Yes. Mano is also a lesson to jomangiyo ani kikine ngate theater ipani magi jok makoro pinyo sebago. Magi jok man gi kalatese. Actually. Koro kane atieko form 4. Jim introduced me to the theater world. Okunani, we can write a script. Then Okunani, so as we talk, you are also a script writer. Actually, a very good one. Okay. And also a director. I direct both plays and skits. All of them. Okay. Koro kano se omiya nyaka school. Tokunani, you write. The first thing I did, I remember. Na punjo narrative. Okonani, you go and write. Yeah. This is what you should follow while writing. Then kisetieko ticha kiduogi anang'iyane. To kana ndike to dugo aneno mako tingo na lwetene atere school. In fact, nadhi ma nyake regional nwakalo. Unfortunately, kanonengo wadhi national to nene. Not corona. Macha chon. Or before the corona thing. The reason why I'm telling you so, I was also directing a certain school that I gave them everything. So we were supposed to move to. Yeah. Then corona came. So that's why I'm recalling the corona thing. Yeah. But I'll come to that. Oh, okay. I'm there. Okay. So Madacha a private school. Because it was their first time, they don't have that money. Because you see, private school you have to pay for you to perform, unlike public school where you just perform. So Japunyo Dugo Dage, I was very disappointed because it was my first time. My script was good. Everybody wants me to go, but not Kwanyalde because of school. So after that, I call it quit. Then Jim Odindone chako yuaya. Konane, my friend. You have potential. You have potential. It's okay. So after that, Okonani koro come we do mine. Yeah. So eventually no play no mare no regionals. No dugo dala, but at least nani experience. Yeah. After that, I've been going in Migori County when it comes to drama. Actually, we divided. Otimu secondary, I'm doing primary. Always we take number 1. Kwa yodo skundi areo bobedo number chiel. IPM kendi number chiel gareo. You do what you want. Yeah. So that's what we have been doing. So after that, nwabedo pen achaka ngiyo ni erika kawanyalo scale up. So waduogo ge number 1. Nwawacho ni we should have now a team of directors. A team of scriptwriters, a team of actors. Yeah. Then kanyo erono kelo wa a group moro. Mane koro waketo mwa waloso. Niluongo ne Young Innovative Creative Theatre Minds. So as we talk, you people have groups, huh? It is a CBO. Is it a theater group? It is a theater group. CBO to me? CBO is a community-based organization. Oh, community-based. Because we act to educate, we act to give some things to the community. Okay. So we thought of, we are not in acting so that we only have a living. We also want to give back to the society. Yes. So that's the reason. Monomi obiroge a CBO thing. Okay. When we started with a youth group. And we came to realize in a youth group, teen, we wanted to accommodate everybody. So we partner a lot with the Ministry of Health. Mondoge Konywe capacity building. We also help them in educating the community. So anything Mobiro they will share with us. Like this month on 19th, they will celebrate World Toilet Day. Actually, the World Toilet Day in Kenya, nobody celebrated in my own sub-county, my county, Migori. Yeah. And we did a very powerful script. And about that?
about that. So that's what we are doing. We give the community give us. Okay. Yeah. Koro mano jani ni mosebedo from kaka primary school nyaka secondary school. What about past secondary school? Is there any paper? Kozo bang secondary school to koro imedo gi birth certificate. Na koni ni an kachako. Tikuonge manyo na mamwa okano na certificate moro kanyiluongo ni birth notification. Kakibire birth certificate. You don't just start from birth certificate. Hey! Ikori in gi birth notification. Birth notification. Mano certificate mokan. Mokuongo michako go. Mano ne riek. Mano ikono jini achiegni nyuolo nyathi moro. Koro iyudo at least in inyuoli to paper moro nitie mari. Notification nasechako go. So abiro ma serikal koro nodugo miya academically apart from mana bedo awarded ni atimo gimoro nikech ing'e kata birth certificate natimo gimoro nariyora kuom mama wakache kawuok wadi certificate koro mamoko maduga work for to an gi diploma in IT. Yeah. Okay. Natimo Moi University kamano. Hey, man, I will graduate. I'm talking to a graduate. Don't joke with the Luo. Congratulations. Don't joke with the. Thank you. Congratulations. Thank you. Okay. Koro en lek mane ma in godo e wuodhi mar arts ni. Lek an go madongo. Lek an go madongo nikech kuma yae kang'iyo pod aneno no chiegni kabisa kata osedhi gi higni 20 mosenyamo higni 20 ta aneno ni kuma dhiye mapod bor nikech nagombo ni chieng' moro kala Jalango. Mano is my aim. Yeah. Adwa nakal Jalango nikech Jalango nochako gini ka en iseid ni en no ywayo nam an pok aywayo nam. Therefore nenga bed above him. Nenga bed above him. So I'm working towards that. Koro sani ka kora rwa kono joge ere title danga mi are you a comedian? Are you ere genre makuri chunge angeni inya timo variety but koro ere ma at least bet me nying makata mi concentrate comedian. I'm a comedian. You are a comedian. Mane ma meet na inya any other abro tema nekech when you are an artist. Yeah. You are around yourself. Any wuotho ka in reloaded and loaded. Reloaded and loaded. So but the core of what I do as OBABO KOBABO and comedy. Yes. Okay. Magwe kore ni ende ma iluongo ni MC Marinas da Kongo ni gi chake kore kubni areo to pod chwako strong tea kawuono an ka ende gi jago ma ji osemanya ahinya ni ama jok mage mono wero thum mar sianda go mari ni ende ma is one of them ingama noko neno kata mano miss gi mwaluongo ni interview gi Harun Yukabando. You can as well look at it mondo e chakigine jamano endo nwagoli mana ji adek kende but it really went viral. Everyone was talking about it. Actually it was the talk of the country. If not the day, then it was the talk of the county, if not the region. Before that nitie moro manatimo mano trend manoma anindo gi nyako more par akono nyithindo no be school. Exactly. The scripture lungo now. Inikorea donge ni folga piko dage ngima miero nyako sami dhiru dichuo inyathi sikul mama ugi baba ubro wuyo kodi maber kadesi to ni wacho ni love is blind ni neno ka en blind esemako gabade kitere kumoro nyako ma wacho ni love is blind ni neno ka en blind osemako bad wang love no esemako love no kitero kumoro ni love luonge ni nyako bine ngare koda nda ana love koro mano was one. Another one kona kasta adwa tango negi te mondo ginene adwa ne atango nu Another one nitie nyako mabedo ga piko takuna ne keke kwa mama upesa
Anane ja boda boda. Ani jaboda. Ani gido. Sama wuoyo kodi ne kiyie ne pap. To anda sana senyioni. Nitie gik moko ikwo babau. Okay, kwa ngata. Iwene boyfriend. Responsibility mag boyfriend. Mag boyfriend. Fie makike kwa boyfriend. Kora kone ne anda. Dasan. Anda dasan. Dasen dia di. Dasen tangwe. To seje go kata anda chanda. Iluongo no Obabo Kobabo. Let me show them. Mani Obabo Kobabo kiki yani umi kikuondi ni ngwe gimoro tidok nuoyo. Kiki. Ingwe. Kidwa ng'e adier. To dipenji gima miyo dhiang' kung'wiyo ga to ngiro ni. Ekecho nuoyo. Royo. Ne we atang ne joge clips. Achiel iluongo ne? Kidhi e YouTube ibro yudo. Title mari. Title ne en one film no makan mana cutouts. Cutouts. To film yenyewe iluongo ne niluonge ni Girl Child. Kale kanye boyude. Kamane kaka indike e YouTube. Wamanye kacha. Amaze bas. Dong ma. Mano. Yeah. Girl Child. Mano. Alright, waduo kachacha endo. Clip mineno waketo no, mano wakao mana bethene moko matin oduong obor. Inyalo ng'iye kachacha e YouTube mare iluongore Obabo Kobabo. Obabo Kobabo. Obabo Kobabo is a great artist, actor, script writer. Is a multi-talented guy. I can't describe this guy. Mobiro wacho no gik motimo kende. Koro nyakichak jani nini makuri chopo kaende. What are some of the challenges misebedo godo, miro mogodo, madangi wachne the upcoming artist, ngat maneni oko kacha mawacho ni yawa, anagombo act, anatimornare. Inere kaka ni chako, because I know, no kichaka ni pap, isebedo gi kamera unu act. How did it come makoro ichako act? Makoro inge clips gi. Did you start with the phone? Did you start with with someone's camera? How did it happen? In a long journey. Kenda dwa kono ngata kata artist mora manoko kanyo ma dream ni kick ibede gi kibaji. Wuogoko kende tem. Number chiel, wan ji obiro ge cameras madongo kaka our idea, how we act, gidhi to chunywa nok gore. Ngato nyalo biro more than 3 people. When I say 3 people, nyiso ni negin teams, not just individuals. Yeah. Obiro moketo wa muandiko script, mua act, biro mo shoot, no dhego poko nene nyaka kawuono. Then wadugwa mwane koro what we need to do, wawere gi mag film wadwa miele chiro. Wanwa miele chiro. Idhi chiro to ichako mana pamo. Tiga tingo wanga karango bunge. Niere kama nabole losruok na. Tingo wanga karango bunge. Niere kama nabole losruok na. Nitie moro mabe uchako go mari joter. Ni baba yenyisa mama na manyuala jotere sinke dala tugwa moyako. Oro kidonjo market kamano. To mekwonge chwado jato ji ng'iyo ni to junik nigi to mage to gichoro te machieni to koro imiyo gi news. Wan nok wakaw anything. Nyasaye be konyo ng'ama konyore kende. So when you give, ni Nyasaye be dhi duoko nigo. So wan nok wakwa any money. We will go to the market, dance, do what, then wabedo gi skit moro mapuonjo jopiny. So iyudo ka volunteers were coming on board. Iyudo ka events mang'eny DC nyalo gona sime kumenena ni ndalo mane before kata kapok wabedo gi devolution. Iyudo ka ndalo mane DC powerful cha DC ogona sime. Dan gi kabambe. DC gochuna. Kieka kia penje ni ya. Manga. Kuna ni anatumia Kiswahili. Mimi ni Korir. Korea, wewe ni muhisi. Hawa ni ja Yomoko mabundi. Jokamiti. Jokamiti. Koro ni anandisi marongo konsi sub county. Adwa na neno. Grubu chiluongo ni nga. Then kinywa rad sadek. So congratulations. Nyasaye ne
oloke koro gimanyalo advice jomaya don't worry about ni ng'ato dhi kao your idea or whatever samo kao moro no idhi advance than kani kunjo pachi be story no bro ai pachi kanyo yie igol story moro mondo i advance another story. Then wan ga koro nosegik mwatimo mago mwatieko we bought a camera mar 8,000 mane watimo go the first film film no nolala semanye nyaka kawuono pok ayude. This 8,000 ma camera ma second hand nen Canon moko matindo migogo picha nothing. In fact no cost one nikech wawuok dala for you to get 8,000 nwayudo contract gi Afya Plus. Afya Plus were paying 10 people. Sasa mudhi outreach ichulo siling 500 in a month udhi outreaches ang'wen. So mano ne kete siling 5,000. To you can imagine ni kuma untie ni nitie joma nigi nyithindo, nitie jok manigi mon, nitie joma nigi chuoge. So nokunya kao pesa no te mondo collect. But nodugo ikano 200 tiang'o mogik 8,000. So wadho wuok wadhi Kisii nakomat. In the first place nwalal Kisii matin cha nwaluorore Kisii marach. Koro kwagik to nwakao kamera no. Kwa biro dala ne watemo mwagolo video ne niluongo ne olele ochamo nyathi. Ikoni nolal you cannot trace it. I've tried. You've tried to trace it. Ndalo cha ben wakia gimoni YouTube mani monyakete de koro untraceable. Facebook enego ne wan tieto nwange mana ni Facebook. Igo picha. Igo picha tiketo. Inyala upload video. Simbe mane wan go mokwongo no nyal timo gik makoni gote. So nwatere ng'ato edit nwago moketo nwago e CD manomewa master CD ne nodugo barore. Kwa die function monike nwaere mwuotho kode kumana mwadhi ten master no kwa print mang'eny. So kano barore to nwarumo kamano. Okay. Mani luongo ni Obabo Kobabo second was to che kaka winje no endo and mano igi mwatimo giminyalo timo ne Obabo Kobabo. You go to YouTube, just search Obabo Kobabo. You'll get to know more about this guy, the items that this guy has been producing, several clips that this person here has been producing, and you'll come to like and you tell me Koro in the group dala Nairobi kato pokeloso group moro. Nairobi diwacho ni onjo matin tiweyo. Kabiro kama. Onjo matin. I said left. Okay. Kaka kawuono tich adek. Okay. Kiny. Pinyu nadal. Dong Nyasaye botimo maber corona norumo onge kafiu mar geche. To koro en advantages mage isekonowa some of the disadvantages. Advantage mar bedo ma in iseyudo personally in kaka in. Mera. Yani kadhi kumoro yot mondo yawni dhot. Nekech ibro yudo ka jogo ng'eyi. Number 2, advantage mar theater ne omi bedo fluent e wuoyo. Koro ka in gi kipawa no kata kipaji. Kipaji ama kipawa zote ziko sawa usijali. Just sharpen it. Onge kume bro dhiye mawuoyo tami mar convince ng'ato mondo donje. Mana advantage number 1. Number 2 en ni ji bro bedo nong'eyi. Koro kumara mara midhiye yot mondo yud konyruok midwaro. Then mugik en ni pesa seche moko bedo shida to kobed shida ahinya. Kech bro yudo ka corona kaka noyawo matin ni to ng'ato seluonge event. To event go ndalo moko nikono wane wami platform. Wan tinde kwa dega to wajane platform romo wa platform ni e Facebook, ni e TikTok, ni e YouTube, ni e mar macharia ni lura view sasa. So I don't need physical platform. Koro you just have to depart with something. Ma betinde wasekete majionge. For advantage anane you will earn cash. Apart from tije moko minyalo timo matindo tindo. Ibro yudo ka in gi pesa madonjoni every month.
And the only thing that I can say about what you've said is about the fluency in language. Yeah. I can remember when I was beginning this thing, I met this guy that is called Joy Chunga. And so I was making several mistakes in my speech. So this guy polished my speech. He was always abusing him. Bwana wachumeru bwana. Magango bwana. Umari ko kinya we bwana. And he was calling me several names. Kawono, I really appreciate that I can take few minutes speaking both in Kiswahili and English, and that's achievement that I think I would have not made. It can no can hearts. Koro, we really appreciate so much, we as the artists. Iuroka artists mangeng are good speakers. They are good speakers. You take ngamabaki nikiwatch ma an artist. So that is also an advantage. Koro ingata ma winjo wa oko kanyo, ingat manyathine dwa bedo one of the artists tikone ni atimago gige walo artist or being artist. Arts is paying. Teach orumo Kenya ka white collar job. Orumo. Wadong magi black collar job. Black collar job emudo. Koro black collar job. Timo ka collar ne rate. Mane mudo. Yani nyake kore sweat. Black collar job nitie mayot mobedo obedo ne you get money. You get money. You get money. Koro nyate. Warkingewa to kopari dendwara chahinya. Iwinjo. Wapongo lao. Wanyalo buogo ni ngato ko chandi dala. Ko to wapongo lao ne, the truth is that one okondikwa. Be poka kawa application katero kanga. Okwati. I don't do applications. Not ni ana unge ge paper minyalo ter, but I don't do applications. Yeah. I don't do. You don't do. But you have papers. It can be a great mistake. Mondo obabo kobabo bed ping. Nende kone ni aketo ni ri. The above mentioned what? I don't do that. Right. Pesa manya. They call. Whether I can go and pick. They call. Jocha anadwa ni akau kinde matin mondo abiro wuoyo ge pesa. Pesa semanyi ma this time round. Dichu nene manya pesa ne ruka age ni toka kalo. Yeah. To kacha kama pesa. An koro pesa biro manya. Iwinjo. Eno pesa biro bedo kitich matek sama koro biro manya. Awinji. Ko Kenya yuda sana. Sama pore yuda mapore rumogo obabo kobabo timo ne interview ni. Pesa yuda sana. Koro kwa tieko interview ni endi. Kwa tieko interview ni adwa ni ikona some of the people mose donje ngima ni niseko na this guy here Jimodindo. There are so many. Kona jomoko ma osebedo be ka support ngeni tie jomoko ma they are not acting, but anytime they get you, they give you what we call moral support. Yani gikoni bwana continue ginyama kuni kamera. There are some people who will just come into your life gikoni ni bwana nangi kamera biro edit ni movie tiyo ko interfere kata gi clip no edit to me. Iseyudo jok moko machalo kama ngima gisebedo na mang'eny nekech ka chako kana ya regime na yudo japuonj mon luo ni Mr. Kokite ni is an powerhouse. Ongere Kenya mangima when it comes to secondary drama. I know Mr. Kokite. Yes. So, mago jok mosemaka nitie japuonj moro ni Mr. Collins. Then district drama by then ma Rongo district. Mago jok ma sama nwandiko script. To again sure ni stage opangi gima wadwaro bedo. Then kanwa advance wadhi oko. To gikono ni what you are doing is good. So sometimes yudo koluongi mi idea, sometimes onyalo chip in gi pesa ne wegi. Then after that anyalo go erokamano ne Lavender of Citizen. Oh, Lavender. Yeah, I know Lavender. I know her. We've been with her when we were launching the View Sasa. Yes. Those days, you remember? Yeah. I remember too. And kaka narado kode, in fact, during that time, the View Sasa, yeah. We have been very close friends. Up to now? Yeah. Okay. A good friend of mine. Okay. Kendo wate mugik madongo. In fact, Lavender. Tirgini ne Lavender. Lavender manywa slot era Mogi TV. Okwadwa wala. Mano gima koro wawacho. Mondo mi wabedu siep kodi, wan koro kwadwa slot e mwala. Okwadwa. Era Mogi. Wan wadwaro slot era Mogi TV. Ramogi TV. Wadwaro slot. Wan koro kech gini marwa.
koro okwawaje ti ya wadwa yude wadwaro slot e Ramogi TV. Hey, are we not talented? We are talented. Are we not talented? We are talented. So one get a question tag. Okay. Are we not talented? Talent we? Are we not talented? Talent we? No, kori wacho niya. We are talented and we Itieko hai. Yunjogin. And we are entre okni are watu kare school ni pay mari. Wacho niya. And we. Okay. Koro. Anima penjo. We are talented. In case question tag. We are talented. Talented day. Mango kaende iluongo de Obabo Kobabo. Ng'ama go nero kama mogik. Kasuku Raf. Kasuku Raf. Wunya chula. Ogwel kamin mare. Bas. Watchman. He has a friend of mine. He has been a good friend. Donjo town kate ne makunga wuyo kode. Kata kapo na gochuni. Ikogi wuyo Kasuku. But gimangeyo Kasuku is a good guy. He has been very supporting humble. He has been Very supporting humble. very many talent artists. I remember there is a day mono Kasuku ketu gimoro machale gi Kasuku. Go kwangla gong kang. Okode then Kasuku wacho niya ma jama mono kona ni onyalo wer ta supporte. Iwinjo? Ko ketno winjo. That is so good Kasuku. Yeah. Big up bro. Big up bro. Yeah. Ambe go nairo kamano ba mamba goli kuma ba. Atudo nyina sego ni yawa. Ya Omari. Yenya paro kibiro Nairobi pore ki edit video. Omari wayago maboro. Omari notera chamura echetie nam. Yeah. Maboro. Mulo tie kumsungu moro kama. I gave you an event. Yeah. Kuma wasi ungeniti. Yeah. Kamane kakitime. Ne wan gosiep na uya wil gosiep na ilungo no ojango biso. Bishop Ojango. Bishop Ojango popote ulipo. Hey bro. Yeah. Wagwero kamano ne ngata adwa na mi dakika beach kende. Less than 5 minutes. Chio jango ang na iwa rekoda. Chio jango Susi. Susana. Heko. Waonge wach. Adwa ma osemaka. Okay. Chak wuoth. Okay. Nyaka gi kuma ineno kora gikeni. Abro mi nyako mana kungo punjo tik. Yeah. Kaya e secondary. Mana aketo mubedo sani en artist embe. Okay. Abro migo ibuwinj gimo wacho. En nyorobi ka. Ibikele tebo kaende. Abro kele. Kapo kiwuok ang niko na kani ng'ami dwaro ni waket kaende one-on-one Wednesday edition nyaki koda ng'at miwinjo ka yani mori gani bwana ng'ani to atwa na winj ka adwa mari hosting ni matin. Monde many. Mari emanya nga. Okay, manya ne Kasuku ni. Amany Kasuku Raf. Koro gimetem. Tudrigi Kasuku. Iwinjo. Kone ne kiduogo kaka nwatimo cha. Twabet gi Kasuku ka. Okay. Donc I'll talk to him. Bas, I want to appreciate ina no gimomi onako ni ati support is very important. Today Angelite kendo aparende no kaka video le. Hey. Ma is a great friend of mine. Ma iluongo ne Oscar Magige, Jugi Woyo. Oscar Magige, we really appreciate. Oscar. Emio wangori aje. Very low, very Oscar Magige. Nyaka nyiu ni moro. Oscar Magige, ngama kwano over 20,000. Wacho ni bwana. Omari, just take this one for Omari. For no apparent reason. Omari. Ambo bedo siep na. Oscar Magige. Ano siep mabero. Omari donge meo. Anabo mi bedo siep na. We have also this guy that is called Wodo Tindi Konyuka. Yeah, today I don't strain while talking. Yeah, because I have my microphone. I went to interview him, and he told me, Omari bwana, in get talent, but kuri chuno ri mangeny. Oh, twani wamanya ni microphone moro. Kawuro arege a very good mic. Yeah, thank you very much. And I also have a friend of mine that is called Brandy Totorambanya. Brandy Totorambanya will always share my clip. Kata mangeno wadi kete ni you'll get it in not less than 60 groups. Brandy teach me to no nyasai digwedi ase lemuni. Kore abro biro biso. Ana chigni mi rank kumoro kanyo lakini nyasai to winjo lemba. Nyasai ogwedh na yi
kuom tich mitiyo emiyo kata anoka strain nyaka nabika wang'ari duonda yo kore ka wan gi mirwa iluongo ni Bokech Belinda Auma Okech. Belinda Auma Okech, when I was still at home, Belinda was sending me transport. Njwana biro Nairobi ka atok dala. Abiro Nairobi atok dala. Ilongo ne Belinda Auma Okech motenre gi Tim Bokech Entertainment. Belinda. Nyasaye ogwedhi. An be dala wachiegni dala gu Maribor. Nyasaye ogwedhi kabisa kedhi keta chunyi. Nisa mikonyo mari ani oro na nus madok an go mari nyaka medok ekonomi an no miya nyaka madok Nyasaye ogwedhe na nyaka gima chamo Nairobi. Nyasaye ogwedhe na imbe nyaka lemni wang'ni kadugo nyaka lemni imitiyo no mari no Nyasaye ogwedhi. Kore kan go siepa moro iluongo ne Honorable Felix odwaro MCA Kanyamwa North. Nyasaye keto yude Ruoth Yesu. En koporo winja na biro town. Kwano mari in biendege. En wanjwani anytime madwa biro Nairobi, anytime madok dala. En ochung na kainde. Omari sei donde. Adara ane dong podi loko mbulu kono nerebo ni an jombu Honorable Felix, big up bro, we really appreciate you. Wadwaro chunje machalo kamago. Meanwhile an gi ngata mosebiro e ngimana, an kacha gi Mary Ann, my manager, mo ensure ni ati we do every connection. Mary Ann we heko cast one kacha gi Waziri Roni ni a technical team. Nitie chieng madwa ne luongi to ibia biro mwe. Wan gi ng'ato ka iluongo ne Antos Nyakorelewi. Antos Nyakorelewi will ensure ni kuma mama the security is tight. Nyakorelewi. Antos Nyakorelewi. Oko wuo mang'eny en action e miwinjo. Koponi en kumigo e kidi we everything iluri Antos Nyakorelewi komoro mamineno Antos, we really appreciate. Ni korana lemunu ko luong nyingi taketo mana lamo atimora nan keto lamo bas. Kasto an gi jok mamiyaga venue mar one on one. Wachako kacha gi Achar Gardens. Achar Gardens they have been supporting me so much. Thank you very much. One guy chagi Elki iluongo ni Elki dakulayo to ng'eyo Elki wich maiti memero mirima. Elki Elkana word soba jomaya but tabla panu nge Elkana osebiro kamiyaga the venue. Thank you very much. One kendo kacha gi JP Ondesi word Makorintho makakanono 00. JP Ondesi word Makorintho makakanono 00. Thank you very much. Asayo konyi kumara mara intiere. Di ingi wach moro miro wacho kapok wadhi. Ang newe awe ade dala ni kechakoni ni alau kafiu. Karne jogi. Ni every Wednesday we are live. Tuko live na MC Omari. Chieng teacher day. Chieng teacher diwa. Chieng teacher day. Kikwi will sangwe utieno. Bed pin chori mabut simbi to ka in gi TV moro me idiyo ni tidonje YouTube. Digital TV. Donj kanyo endo monde many MC Omari Nas. Ibro yude kagik moko di. Kamano. Thank you so much. Waromuru kendo Wednesday manyien to bat gimubedo go giparo ne ega manyien wabiro kelo no gimiluongo ne Super Sato. Oko dhi bedo Wednesday edition. Odhi bedo Super Sato. Ne wabiro gi gimanyien iluongo ni Crazy Teacher. Yeah, Crazy Teacher. We have good things for you people bwana mbona we wadhi dala bwana wadhi chakla zo gigo. Oya ni Wiliwaze aka the most seducing Ajer aka the most romantic boy in the world mazee. Nilikuwa nataka tu nikuambie every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Ama ni aje? Ni hivyo bana. What up people manze, hii ni DJ Pin 254. Na kama kawa every Wednesday tuko pale live na MC Omari Nash. Au unaweza cheka tuko na mbogi kubwa hapa mbaya sana. Si tunaweza sema hii pamoja ama ni aje?
every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Tuseme tena, every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Mazee napenda sana mazee, kama mkijua from next year mazee 2021 mazee Omari na akume mlikuwa rada. Napenda sana. Oya but next year 2022 mazee tutakuwa na show mpya yenye inajiita Super Sato, one on one Super Sato na MC Omari Nash. By next year 2022 tutakuwa live na MC Omari Nash kwa so inajiita Super Sato. Nimemaliza ama nianza?